Mokongo yena mondo awachi ni ODM ok nyal ng'iyo gi UDA. ODM osebet in existence for the past 20 years. E Kenya kae king'iyo history mar political parties ene chama mosebetie kuom muda maborie miwuoro. Gima timore en ni kaluwore gi the last press statement mane Secretary General mar chama mar ODM nowuoye kaka ne giloso bang' bedo gi bura mar NEC en ni wan kaka jo ODM, wan kaka joluo ok waikore mar dok e ndara kendo. And mano wach ma should come out very clear. King'iyo gik moko mane migosi Raila Amolo Odinga kalie owadwa, Jakom nodhi exile, Jakom obet e detention higni 9, obet adek nyadidek, mano higni 9. Jakom obage bunde ma so many times ka bunde kolengo ngimane kaka lisasi manyo ngimane. Gigi teno kadhe mondo mekik wan kaka oganda luo, wan kaka jo ODM wachak wadog wakadhe. Ma kwadwa ni wachak wadog wakadhe gigi chal ka gima chandruok te kata tich te mane Jakom otiyo cha chalo kanono. Wan kaka oganda luo en ni kama Jakom owe wani emo wang'iyo ni to yo mane mwadhi godo mbele. Gimora amora nigi nengo ne mheshimiwa. Gimora amora nigi nengo mare. Wano kata wakia ni jo ANC to nonyiew koso ne gibano piende gi yo machal nade maja makamano omulang konwa ngata nigi nengo mare, in gi nengo mari, omulo nigi nengo mare. Kadipo nengo no chopo kamikete etem kare kitemo range ODM nyalo chung kaluwore kod sir moyudo sani koso mbi ma osewach ka ni state resources oktigo. ODM nyalo chung kaka na wacho ni ODM ok nyal ng'iewo. Adwa atemo keli mondo ang'isi achop kodi kama adwa nodhiye. Nengo mar ODM as a political, ODM has been a pro people party. Osebedo chama mang'iyo ni to yo mane ma sirikal matiyo nyalo bero godo ngima japiny e yore mopogore opogore mono yo bene sirikal bere ngima japiny. To na nyisi ni gima timore kata mantiere en ni jowa matiyo e sirikal kata jowa ma iluongo ni state officers nyaka giyie bende gwenge ma giaye ne wantiere gi political leaders machalo governors. Kaka koro case mara ma Homa Bay en ni jowa matiyo sirikal nyaka recognize mondo giyie ni as much as ne wan e sirikal kaka state officers wan gi also political leaders ma bende gin jotelo motelo ne jopiny in their own capacity. Mane winjruok ma wuoye cha ni mondo mi rise above ywaruok moro matin manyalo geng'o dongruok ma biro kaluo kaka oganda. Momiyo na koni ni wan kaka oganda luo kama wantiere as at now ok waikore mar dok e ndara kendo. Kech ODM nokolosi ni mondo wan wabedo opposition. To gima duong' seche ma ok waikore dok e ndara ni en tego chama marwa kaka ODM mondo wabed gi mbi mondo ka koro wanyalo bedo gi ndhadho mondo wasir migosi William Ruto mondo doge tamne mar ariyo. Nikech ka wang' ok wabedo kaka jo ODM, ka wang' ok wabedo gi numbers mowinjore, ka wang' ok wabedo gi teko kaka jo ODM, koro waonge maana ne migosi William Ruto, waonge gima wakelo ne mesa. Nyiso ni koro ok wadhi bedo gi ndhadho, nyiso ni koro ok wadhi bedo gi bargaining power. Koro mokwongo en ni walos odwa kaka jo ODM. Weche matindo makelo koso winjruok kaka jo ODM watieki e odwa in-house mondo wategi chama marwa mondo mi koro wabed equal partners. Ma kwa dhi wuoyo gi migosi William Ruto gi duond bura mare mar UDA to nenowa kaka equal partners. Onenowa kaka jogo monyalo dhi godo wuoth mo odhi molo lweny. Kech ing'eyo maber ni owadwa machielo ma ja shares cha bende ineno kaka otimore kaka ogine wacho weche moko manono mok donji. Ineno kaka owuoyo kacha bola wach koni kod kocha. Koro maduong' en ni migosi William Ruto dwaro jalno monyadhi godo wuoth. To jalno monyadhi wuoth en ng'ama chalo nade? Nyaka obed ng'ama is organized. Nyaka obed ng'ama otegno. Mane ODM. Nyaka obed ng'ama nigi mbi. Nyaka obed ng'ama nigi ground. Nyaka obed ng'ama nigi structure. Ma mano e duond bura mar ODM. To mane ma nyaka watim.